Kwa kanyo tim mar Malomba nobedo joloch e tielo mokwongo ma gini tuke mag okapu ma ibiro bagi higa ka higa kaka rapar jatuk Kenya machon Rachel Odima mane owito ngimane ka en jahigni 21 norumo ayanga e kaunti ma Siaya. Tukego geno margi en tiego jotugo ma higni piny mar 15 en paro ni okel riwruok mar Preserving Human Dignity komakore gi riwruok mar Rachel Odima Foundation. Kanowuoyo e kinde mane bago tielo mokwongo mag tukego e alap sikund KMTC ma Siaya, Ken Aringo olero ni chenro ma gin godo en gero pewe mag tuke okapu e counties duto 47 ma pacho kaendie. Amor ahinya nikech kaka nyo adonjo CAF the last 2 days nyo achako gi basketball clinic, so we were so happy to receive Una Primary and Junior Secondary, nyo an gi Central Primary and then Malomba Primary. Malomba Primary and Junior. The kind of ruach gi more maneno from the participants. Nyakanyo Adonchka has been such a blessing. Waneno ka talent nitie ka e mang'eny to wadwa ni wamed cultivate talent mantie Siaya ka. Specifically the talent mar basketball. Wayudo ka nitie, sometimes winyalo paro ni talent nitie just in other things, miel, githum and other things. But talent mar basketball nitie Siaya ka, and we have decided to nurture it. Courtesy of Rachel Odima. Wamor mondo partnership maka wuono wachako mar mpira ni ma basketball bro wuok e basketball to bro dhi ng'wech to bro dhi other games manyalo konyo nyithi Siaya mondo wakuza talanta mantie Siaya County ka. Wan gima wawacho en ni ka wariwore ma wakuza talanta ma wan go to talanta bende en mwandu. Nyithindo kochako gi tugo gi chon kapod gitindo kamae, the time magiromo of age gin great, gin gi ji madongo miwuoro e yor mpira, to mpira bende kod ohala.